Kumachielo en ni e kinde ma bende koro to odong' mana ndalo maromo 33 kende to oganda ma e pacho kaendi timo yiero. Od bura mar Senate nobedo kod romo mar twak ewi okenge ma bende ne gisegoyo gin kaka seneta manotiyo e od bura mar 12. Koloso e kinde romo ma kamano ero, jalup spika e od bura mar Senate Mikai Margaret Kamar olero okenge ma bende senators osekawo kanyakla kod puonj ma giyudo kata mane giyudo e kinde no ero. Seneta ma kaunti ma Kisumu Migosi Fred Outa opako ahinya romo ma kamano ero kowacho ni romono konyogi e yango dongruoge ma bende gisetimo e kendo romo kata kendo yango gigo eko ma bende nonego bed ni gise gitimo ne jopiny ma bende noyiero gi e telo ma kamago eko. Okwa jopiny mondo obi ogo kura ne jotelo mabeyo ma bende biro kelo kata konyo e kelo dongruoge mopogore opogore. Romo mar seneta no ero dhi nyime nyaka tarik 10 mar dweni e boma ma Kisumu. Hey, my name is Margaret Kamar, Deputy Speaker of the Senate. Today we are having our end of term retreat as senators, Senate leadership and Senate staff. This is a session when we take stock, look back and see how much we have achieved over time. And at the same time, we want to look at lessons that we learned on the way and issues that we think should be carried forward to the 13th Parliament, which is our fourth Senate. So we are here really to look at stock as Senate leadership and staff so that we don't leave a lot of things hanging. Mor maduong' mara kaka senator ma Kisumu odiochieng' ma kawuono mondo ayud thuolo ni kokadhe e Senate mar Kenya mondo wabedi kod riwruok moting'o jotelo mag Senate kod jotije mondiki e Senate. Omiyo odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma kar kende ma wabiro kaendi kar ng'enywa mondo wayud ni to ang'o ma watimo e higni 5 mokalo. Gik mane chik mar Kenya omiyowa be watimo to tijewa mane jopiny omiyowa bende watimo. Nang'iyo ni watiyo tich maber, pesni wakelo ne counties wa kaka ne opoge e Senate. To gi winjruok ma wan godo e Senate ma kata iwuok e party machal nade to koromo sa tich to ji tiyo kamoro achiel ne jopiny manoorogi. Sama koro wadhi mbele ni onego wakaw thuolo mondo wayud jatelo maber mar Kenya manyalo loko chik mondo mi Senate teko maduong' man gi lak monyalo kecho godo mondo mi yudgi gi pesa ma ginyalo biro mondo ging'i kaka governors tiyo. Nikech sama wawuoye ni senator onge pesa moro amora momigi mak mana msara kende. Ka mano oloki to awacho ni Senate dhi timo tich maduong' ma pesa ok nyal lal e county mawa.